Maneja maboma ma Kisumu Abala Wanga koro nyiso doho ma Kisumu ni kaunti no kidek wito kony mar chenro mar pi maler maromo Sh900,000 misiro kod piny mar Ufaransa kaluwore kod gedo mar ot moro motim kod jaket mwandu moro machiegni gi kar goyo pi Madunga. Abala mane en janeno e mbele jang'ad bura Samson Okongo mochung' ne doho mar weche alwora kod lowo owacho ni gedo no miyo chenro mar pi maler no ochung' kendo ne gigeno ni no biro konyo ji moingo 250. Olieko ni jaket mwandu no kokalo kuom kambi ne ma Sunshine Villas ne oyako lop kambi keyo pi mar Kiwasco ka duol matayo pi e kaunti ma Kisumu. Kiwasco bende kokale barua mano chwal e nyim doho owacho ni gedo mar od gorofa no noketho dundu magi ma keyo pi. Kara kamano jaket mwandu no Suresh Patel to ne odagi yie keth makamano kendo dwaro ni mondo kaunti no chule $142 mar ketho ode no.